mochung' ne puodho yedhe kod kwiri e pacho ka Pharmacy and Poisons Board oyanga chudhe ma osebedo kayako keno mag piny owacho. Bende duolno oyango kwan ute thieth matiyo tok chik kendo ma onge lesen kaka chik dwaro. Kaka Judith Omondi leronwa, oboke ma ogol kod duol ma kamano kaachiel gi migawo mar thieth ka ton 150 mag yedhe ma ogol sto mag sirikal noyudi e apedha manyo otim Kajiado. Oseyangore ni nitie chudhe ma koro kwalo gige thieth e kuonde keno mag piny owacho ahinya to e kaunti ma Kajiado kendo chulo gi nyaka e ute thieth matiyo tok chik kendo onge kod lesen mag tich. Mane oyang kod oboke ma ogol kod duol ma ochung' ne puodho yedhe pachoka Pharmacy and Poisons Board. E oboke no gilero ni e apedha ma gisebedo ka gitimo kod obila giseyango achudhe ma kwalo gige thieth e ute thieth mag piny owacho e kaunti ma Kajiado kendo mwandu gi ichwalo e ute thieth mag ji giwegi mathoth ne okopuodhi kendo tiyo ma onge lesen. E apedha ni katon 150 mag yedhe ne oyudi, ji 35 dhi ataro kod chik, ka ute thieth 50 olor kuom bedo ni gitiyo ataro mag chik kendo ma onge lesen. Ji 35 gi osemaki kendo osechak chwal gi e doho. Bende oboke no oparo ne ute thieth man kod lesen mondo som nyadino e chike matayo chenro mag thieth ka bende kokalo e mbui okwagi mondo migi or kwayo mar yudo chenro mag wito gige thieth ma osetigo. Judith Omondi, Ramogi TV. Jod bura malego